Gajuang'an no kanyo kosekalo dakika 21 tok sadek marokinyi makoro nyiso ni wadonjo e kidieny mar mbaka oromo kinyi makawuono. Pile ka pile ka wachako chenro mar mbaka oromo to wachako kod chal mar fwambo. Mago weche manyiena mwaluono odiochieng' makawuono e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Nyakora Mugejon wachako kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makawuono e kaunti ma Tharaka Nithi. Ruto ka achiel kod jotelo mamoko bro bedo ka limo kaunti ma Tharaka Nithi kama bende nitiere chenro mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo katimo e kinde limbe mare odiochieng' makawuono e kaunti onogo. Mokwongo obro bedo ka ochako ayanga kata osidho ayanga mano gedo mar dag pi mayudore Kibunga Kakimiki. Mano e kaunti ma Tharaka Nithi kata mar mondo mi oyare mar mondo mi obed kod nyalo mar bedo kod pi mathoth manyalo konyo jodak e kaunti ma Tharaka Nithi. Bang' mano obro bedo ka osidho gedo mar Huduma Center mayudore Marimanti e kar chung' od bura ma Tharaka e kaunti ma Tharaka Nithi. Bang' mano bende obro bedo koyawo apise mag county commissioner mano ma bende bro bedo mane Huduma Center mayudore Kathwana, Chuka, Igambangome mano e kaunti onogo ma Tharaka Nithi kachiel kod yawo Huduma Center e kar chung' od bura ma Mara mayudore kaunti ma Tharaka Nithi. Huduma Center makamano ibro bed ka iluongo ni Mara Huduma Center mayudore kar chung' od bura ma Mara e kaunti ma Tharaka Nithi. Mago e chenro ma jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makawuono biro bedo godo e kinde limbe mare e kaunti ma Tharaka Nithi. Kwa dhi mbele nyakora Mugejuang' riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' makawuono chano bedo kod romo margi kar saa 5:30 mar odiochieng' makawuono. Romo makamano biro bedo katimore mano SKM kata Stephen Kalonzo Musyoka Foundation mayudore buore Nairobi kae. Wabo bedo ka waluonu twak makamano kata romo makamano achiel kachiel mar mondo mi wayangane ni to riwruok mar Azimio chano wachango. Wang'eyo ni nyaka sani nyalo bedo ni nitiere pogruok e riwruog siasa mar Azimio ahinya tok ka jokanyo moko mag ODM ne owal e bedo jotend migepe. Gino ma jotelo moko manitiere Azimio la Umoja no dagi ka giwacho ni oyo wan ok wadwa mar mondo mi wabeda kod sirikal mano makanyakla kata broad based government. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jokanyo moko mag ODM wang'eni ODM bende nitiere riwruog siasa mar Azimio ne owalgi mar mondo mi gibed e sirikal. Wabo bedo kwa luonu mar mondo mi wanyisi maling'ling mabro bedo ka wuok e kinde romo makamano mabro bedo ka timore kata ka chakore saa 5:30 mar okinyi makawuono. Kwa dhi nyime odiochieng' makawuono nyakora Mugejuang' rowere mago mag Gen Z e kaunti ma Bungoma gibro bedo ka gichwalo petition makamano ginywako lwedo kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kachiel kod DCI e kaunti ma Bungoma mar mondo mi ginonane ni to en omenda ma nengone derom nade kata omenda shillings adi kata bilionde adi mano tigodo e kinde pango nyasi mano mar Madaraka mane obedo e kaunti ma Bungoma mano e nyasi mar Madaraka mahiga ni ne nitiere kaunti ma Bungoma. Mane momiyo odiochieng' makawuono ikwayo Gen Z kata rowere manitiere kaunti ma Bungoma mar mondo mi owuog oko kar romre margi mar mondo mi gichwal petition makamano mondo ononane ni to en omenda adi kata gin gik mage mane otigodo ahinya to e kinde pango nyasi mar Madaraka e kaunti ma Bungoma. Koke kaunti ma Bungoma mano gima iluono odiochieng' makawuono e kaunti ma Bungoma adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' makawuono e kaunti ma Mombasa mano duol mochung'ne yango mwandu ma wegegi pok okaw kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni Unclaimed Financial Assets Authority. Odiochieng' makawuono gibro bedo ka giyawo klinika mano miluongo kanyo ni Reunification Clinic e kaunti ma Mombasa. Klinik makamano en mar chiwo thuolo ne jopiny mar mondo mi ochop kacha kapo nono ni intiere kod mwandu ni mora mora manyalo bedo ni ne ichwalo ne sirikal to pok iyange. Inyalo chope klinik kanyo mar mondo mi inonane kaka inyalo yango mwandu makamano mar mondo mi ikawe. Kaluwore ni nyaka sani gisebedo ka giwacho ni nitiere mwandu mathoth ma gintiere godo to weggi
pok owuok oko ayanga mar mondo mi owach ni ma en mwanduna kora dwaro mar mondo mi oduokna. Mane chenro ma jofwambo magwa e kaunti ma Mombasa bro bedo kaluono odiochieng' ma kawuono. Ka bende chenro ma kamano bro bedo ka dhi nyime mano kochakore tarik 30 dweni nyaka tarik 2 dwe mar 8 higani mar 2024. Mane chenro ma bobedo kwaluono odiochieng' ma kawuono achiel kachiel e kaunti ma Mombasa. Kwa dhi mbele wach machielo ma bende pod waluono odiochieng' ma kawuono nyakwara Mugia Jwang' otudore koda kaka rowere mano odiochieng' ma kawuono rowere mag ODM mano e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka chwalo twak margi kod ute fwambo ahinya ahinya kotudore kod welo mano mar John Mbadi kaachiel kod Opiyo Wandayi kod Hassan Joho kod Wycliffe Oparanya manyaka sani wang'eyo ni gin moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM mane jatend piny Kenya William Ruto ogwelo mar mondo mi obed jotend migepe pacho kae. Rowere kaunti ma ODM odiochieng' ma kawuono gin bende gibiro bedo mano rowere kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichwalo nwa duongi mar mondo mi wawinjane ni to gin to giwacho nang'o kotudore kod gwelo mag moko kuom jokanyo mag ODM mar mondo mi obeda jotend migepe. Twak makamano kod ute fwambo wabobedo ka wachwalo ni achiel kachiel e kinde mag obobedo kochakore. Kopogore kod mano nyakwara Mugia Jwang' e kaunti ma Homa Bay rawera mineno kae ma en rawera matina Kennedy Onyango mane ochiel gi magina monegi e kinde ng'anyo mane obedo e kar dak mar Ongai mano buore Nairobi kae. Kennedy nyaka sani anyuola mare pok ochopo e winjruok mano kotudore ni ng'amo onego bed ni ike mane kind min mare kod wuon mare. Doho e kinde makalo chien ne ong'ado kata ne ochwalo ng'eto ni familia mano mar Kennedy onego bed ni twak kigina oko mar doho mar mondo mi gichope winjruok ni ng'amo onego bed ni iko Kennedy Onyango. Kata kamano winjruok otamre e kind familia mar Kennedy Onyango mane onegi e kinde ng'anyo mar Ongai mana kaka senyisi. Gino makoro chuno ni kochakore juma manyien to koro gibiro bedo ka gidok e doho mar mondo mi koro doho ogol ng'eto mare ni ng'amo onego bed ni iko Kennedy Onyango. En gino mosekelo ywaruok malach ahinya e kind familia mar Kennedy Onyango. Wabobedo kwa luonu wach makamane doho mambita mano juma manyien mar mondo mi wayang'ni ni to koro doho ong'eto nang'o kotudore kod ng'amo winjore mar mondo mi oter Kennedy Onyango kar yweyo mare mogik. Nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mar Kennedy Onyango ka Nyasaye bende wakwayo mar mondo mi omed keto chunye kamokwe. Adon watie kod wach maluono odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya nyakwara Mugia Jwang'. E kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono mago jodaka ma Gemiala kaachiel kod Gemwagai mano sub county ma Gemiala kaachiel kod Gemwagai e kaunti ma Siaya. Nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi olosnegi apise mag lope manyalo konyogi e tieko gwandruok mag lope mathotha makinde mang'eny yudo jodaka e kaunti ma Siaya. Mano e wach ma jofwambo mago e kaunti ma Siaya biro bedo kaluono odiochieng' ma kawuono ywak mar jodaka mane kar chung'o mano e sub county ma Gemiala kaachiel kod Gemwagai mar mondo mi ochwalnegi kata oketnegi apise mag lope makoro nyalo konyogi e tieko mapiyo gwandruok mag lope makinde mang'eny giwacho ni thoth ahinya e kaunti onogo ma Siaya. Nyakwara Mugia Jwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo. Kaka pile walieko ni mana matin moko kuom gigo ma jofwambo magwa luonwa. Kata kamano inyalo bedo kod geno ni matut kaachiel kod weche mamoko ibiro bedo ka ineno kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mar ariyo e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.